Dwang'yo midhiero machielo nyakoram Gajwang' wadhi nyaka e kaunti ma Meru kama miyo moro ma ike ni ediere ochwad gi magina gi jonjore dalane makande bene e kaunti ma Meru. Jonjore go e chich go ne gin jokwath mag kanyna jokwath maya e kaunti ma Libamba ma Isiolo. To mar miyo no bire seche ma jodak e kaunti no osebedo kayo agorochruok mar arita ka e kaunti no ka bende giseo bila kuom rem tiyo tijgi mar keto arita e yo makare. Gino mosebedo ka keto ngimagi kod mwandu gi kamarach mokalo. Bila manodhi ka ringre miyo no noromo gi mako lwere seche mane jogweng' mane ni kod mirima mokalo no oichore kuomgi. Are dwe mar achiel ji maromo 15 osenegi alwora no gi jonjore. Ile janga ambalo limetutokea usiku wa leo ni ya kwamba ngamia, wafugaji wa ngamia walikuja wakavamia maboma zetu, ngamia zikakuja zikaanza kukula maboma zetu. Wananchi waliposikia ya kwamba kuna ngamia, so wakatokea kuangalia ni nini kinachoendelea. Na wakati mama mmoja alipokuwa anatoka kuangalia nini kilitokea, akakutana na jangili ikampika risasi, na wasai tunaongea amekufa na amelala kwa ngeti yake.